Nyakorongo jonka moro mintiere chopo kanyo sa 12 mar okinyi. Okunyi manya ber mabendo wachako juma manyien kawuono chien tarik 21 dwe mar 7 higa mar 2025. Gino mara ni bedo kod odira makare e kinde mabende koro wachako juma manyien. Katika manya Nyakorongo jonga waikore mar kelo ni chenro mar opiny kaka pile. Chenro chako sani sa 12 mar okinyi nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango. Manaka pile waiko ni chenro mayielach bang' ma hami weche manyien ibed gi ng'eyo ni piny Kenya uchiwo e machal nade. Nonro mar gazet mabeda biro ka kelo ndikanyo chakre sa 12:30 mar okinyi. Gazet okinyi makawuono Nyakorongo jong The Standard gi Daily Nation thoro weche mabeda gimiyo pek opogore kata kamano gitenre kod weche mag siasa matina. Kachako kod gazet mano mar The Standard gindike kanyo gi dholiech ni DCI gone wrong. Mano seyo kaluore koda kaka apiso kwachkis osebedo ka chwalo tije mage. Seyo ne kwachkich Nyakorongo jonga hinya jatendo kwachkich mano Mohamed Amin. Mano kaluore kaka oganda mapachoka osebed ka imako yae moko kuom gigin jokene ratich oganda e kinde mamoko. Nyaka sanya Nyakorongo jonga ng'eni Boniface Mwangi en achiel kuom jogo e koma bende odinegi odiochieng' kata mana odiochieng' manyoro bende nwaneno ka kweth mabende chiegni koda manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende nodinegi e gwenge mag Nakuru e kinde seyo mamoko. Koro The Standard ondike kanyo ni DCI gone rogue. Daily Nation thoro wach magimiyo pek en kotenre kod weche mag siasa. Hanno kanyo ka gimenyo tipo mano mar ugai mar ODM mano migosi Raila Amolo Odinga. Mabende wacho ni obro bedo kanyakla gi jatend piny William Ruto nyaka chop kanyo yiero mar higa mar 2027. Nyakorongo jongo ng'eni duond bura mar ODM biro bedo kod romo margi mar kuku mano NDC mare dwe mar 10 mano mar higani. Motelo ne Nyakorongo jong bende migosi Raila Amolo Odinga wacho ni pod gintiere e broad based government nyaka chop higa mar 2027. Moko kuom paro mabende noko chwalo kanyo ka bende owacho ni registrar mago mag jolut ombulu e kinde yiero mar higa mar 2027 nego bedni iketo tenge mar mondo mi yiene oganda mano mar tiyo kod opande mage. Piny kanyo bende noko menyo sigana mano mar jolweny pachoka kinyalo paro e chakruok mar rikomenda mar higa mar 2025 mabende wantiere ni jolweny no ma ratiro kata mna ukang mano mar chamo migago e yo manono. Sani koro ka gichamo migago gichulo ne kokadho e bwo chenro mong'ere kaka pay as you eat. Duto te abro bedo kaminyo ni chakro sa 12 news nyaka rom kanyo sa 1 mano mar okinyi. Chakro sa 1 nyaka 2 bendi bro bedo kiyudo chal mano mag weche mag tuke. Ano ka weche mag tuke mabende omenyo wacho ni Harambee Stars play Tanzania in 2024 CHAN warm-up tani. Duto te hibro bedo kiyudo nyaka weche goeko mabende itugo e pinje maoko. Machakre sa 1 nyaka rom kanyo sa 2 mano mar okinyi. Odiochieng' makawuono chieng' tich manyiso ni chenro mar kaka wanene mitayo kod Maka Juma biro ni kanyo chakre sa 2 nyaka sa 4 mar okinyi. Bang'e koro chenro mar mbako romo e kind thuolo mano mar sa 1 modonga biro bedo ka ng'iyo chal mano mar weche mag somo e pacho kae. Ntiere report mabende nogol kod Usawa agenda nonro mabende gisebedo ka gitimo kaluwore kod chal mar somo e pacho ka. Adar mar mondo miwinj kama. Report makamanya Nyakorongo jwang' noyango niya e kinde mineno grade 6 learners ketgi 10 wacho ni 3 kuom 10 ok nyal kata mana somo English story ni kawacho ni kata mana storybook mar grade 3 ok ginyal kata mana somo. Mano nonro mabende notim kod Usawa agenda. Kineno jo grade 6 ketgi 10 3 kuomgi wachore nyok nyaka na somo sigana mano English story mano mar jo grade 3 dibedi ni rem ne kanye hadi bedo gi jalo nyochi mag somo mabende abro bedo ka poro godo wach. Koro mane kaka chal mano mar chenro marwa okinyi nitiere chakre sani nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango. Oro no ote lai mago te machoka rede ka uchelo nono mbui mago ganda bende idowa achiel kachiel. Wantiere achiel kachiel e mbui mano mar Facebook, wantiere X, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. An bende tudre kod Nyakorongo jwang' mbui maga fan page mara e mbui mar Facebook, X kanyakla kod Instagram iyudangi gi nying mar Sharon Ong'ao. Machiegni bed kod nyaka giko nikech ma en ropiny mokongo hoithu ndich manyien.
not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges. Down with the Ruto regime, down! Siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani. Kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili ndio aende nyumbani. Nyakorongo jonka moro mintiere dakika skadha uchiel tok sa pagario mar okinyi machiegni weche magwa manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwacha ni luoro okwako gweng' ma Binzaro e kaunti ma Kilifi. Bang' obila yudo ringre ng'at achiel mawito ngimane kendo reso ji mamoko ma onur kilomita machuok kowuok Shakahola. E kind ji momake gin miyo kod jaode manowuok e kaunti ma Siaya ma bende noresi e Shakahola e higa mar 2023. Ler mar obila hoyango ni miyo gi chuore kod nyithindgi auchiel ne oduogo luchore mowuok apoya e dala gi Siaya ka nyaka sani nyithindgi auchiel go pok oyanga kama nitie. Obila ogeng'o ne gete sendo obila ma Malindi e kinde ma County Commissioner ma Kilifi oyango ni apisas mag arita ochwal e gwenge mag Binzaro mondo tim nonro ka dipo ni nitiere kweth manyayo puonj makoch maket kod mano manokelo tho mar oganda Shakahola. Nimekuja kuangalia ndugu yangu na bibi yake ambaye walishikwa jana, na ni wale ambao walitoka nyumbani na familia wakienda kwa Shakahola huko, na ni watu ambao walitoka nyumbani na walienda huko Shakahola na watoto, na nilikuja kuconfirm kama ni wao, na ninashukuru nimeingia Malindi Police Station, nimepata walishikwa jana yeye na bibi yake, nimewaona na watoto ndio hawako. Kwa hivyo ningependa kuomba serikali iendelee kufanya juhudi bidii vile wamefanya hiyo. Waliposikia hii ripoti walienda huko kwa haraka sana na kuweza kushika huyo ndugu yangu na bibi yake, na ninataka hiyo serikali iendelee zaidi ili kuzuia maafa isitokee kama yale yaliyotokea awali. Mzee huyu amepatikana, lakini mpaka sasa hatujaweza kupata watoto wake 6, na iko connections kwamba mzee huyu alikuwa among wale ambao walikuwa escapees, ambao wale ambao walikimbia wakati ule tulipoanza rasmi ile swala la Shakahola. So kulingana na family kwamba ni mzee alirudi nyumbani wakati ule wa Shakahola, alikimbia akarudi na familia yake, bibi yake na watoto 6, lakini akakaa kwa muda kidogo kisha akaanza kubadilika kitabia, mwishowe akapotea. Nyakorongo jongo bila podoga ngone jakednera ticho ganda Boniface Mwangi manyo maki kende itude koda chano njore e kinde ng'anyo mano mar chintari 25 mar dwe mokalo. Magibiro e kinde mokindene to kwedo ote mar okwach kich mabende ne ogolo kawacho ni Mwangi nyoyud kod iro malungo wang' mapokotiyo magina e kinde mwandu mamoko. Jafomo marwa Armstrong Osutwa miolera. No, I'm innocent. Sa paro dhiambo manyoro Jumamos, obila mag okwach kich nyomo jodala jakedo na raticho ganda Boniface Mwangi mayudore Lukenya e kaunti ma Machakos. Kanyo obila ne ondhiyo Boniface kagimako mwandune kama oting'o simbe mag ong'we yamo, buge kaachiel kod laptop. Bang'e okwach kich nokelo Boniface Mwangi nyaka apise mong'ere kaka Mageuzi Hub mayudore Hurlingham e boma ma Nairobi. Nyogitimo apedha kendo ndhiyo mwandu mamoko kama oting'o kebe 2 mag giro malungo wang' mapok otiyo magina achiel mosetigo e kind mwandu mamoko. Kaluwore gi okwach kich e ote margi ne jopiny giyango ni Boniface Mwangi nyomaki ka itude gi tayo chenro mag njore kinde ng'anyo mag rawere manotimore pacho ka tarik 25 dwe mokalo. Giwacho ni Boniface giesane odinne tesendo bila mapangani kanonro dhi nyime ka irito chwale do wuok tich ka idonjone gi ketho mag njore kaachiel kod bedo gi magina machiko kopodho.
Okil mar Boniface Mwangi, Njanja Maina, mane oloso e tesendo bila mapangani, okwedo ni Boniface ne onge gigo kama oting'o magina kachiel kodiro malungo wang' ma okwach kichwacho ni nyo makego. Owacho ni ok ging'eyo gimomiyo dine ni mar obila nyonge gi oboke masundo meko mare. There's a statement that was made today on social media by the Department of Criminal Investigations, popularly known as the DCI, that there are items that were picked from his office or wherever it was, namely 2 tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office, and those are not things that were brought to our attention. So we do not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges. Down with the Ruto regime, down! Jokedo ratiro kane otel ne gi Hussein Khalid, to korka korgi to yango ni gibiro chung motegno mar kwedo timbe ma sirikal osebedo katimo kama oting'o tiyo kod chike mag njore kuom jopiny. We shall exercise our rights without fear, without intimidation. And these kinds of actions by the state are only fueling further anger by the public. Yes. Boniface Mwangi is not a terrorist. He has not been involved in any form of arson. We are not afraid. We will not relent, and we'll continue exploring and optimizing every legal avenue available to us to hold these terrorists to account. We are not terrorists. We are peaceful. Eote margi, gigolo koyo na serikal, kagidwaro ni jatend jomin buche pacho kawero ko siasa tijene, kendo ni duol mochung' ne rango chenro mag bad migao mar doho, mondo ne ni doho chung' kar kende. The ODPP must exercise Article 157 of the Constitution to make independent decisions on what to charge. We believe the ODPP is being coerced by the executive to push on with this kind of charges. Free, Boniface, free! Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kodhi nyime gi weche manyien korom gajwang', jatend piny William Ruto okone jonyuol mondo kaw ting' mar puonjo nyithindgi ni mar ma ok oyudo puonj mar jonyuol to biro rado gi obila kapo ni gidhi ataro gi chik mano mar kata rocho arita kwe. Ruto oloso Machakos kama ochelo ni kanisa kod jonyuol dhi konyo e riyo kido makare, kendo josiasa koro ok noyud fuok mar tiyo marach kod jomatindo e seyo tulo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nyithimo ok puonj kod jonyuol, piny puonje. Magi gin weche jatend piny William Ruto e kida lamba ne obagi kanisa mar AICC bade mabomani e kaunti ma Machakos. E kama jatend piny William Ruto okono jonyuol mondo orie nyithindgi makare, nono to obila biro rakore kodgi nimar obila omi tiegruok mar rakore kod jonjore matama to ok puonjo nyithindo mobalo kod timbe magalagala. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Ruto mosebedo kayudo kwet kawuok kuom rowere e koro dwaro ni mondo jonyuol kod kanisa obed karieyo jomatindo nimar kanyo biro dino fuok ma josiasa nyalo yudo e ka gisia rowere ni chuogo tulo e kod ketho mwandu e kaka mane oneno e kinde ng'anyo mokalo. Wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens.
ukoni jo Kenya mathoth moting'o nyaka jodolo, josiasa osebedo ka seni ni ochiwo singo bora motame chopo kare. Ruto ukoni jogo biro bedo kod buok mokalo ne mar singo ne nyako chop kare kapok owuok apisi. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Sindio? Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over-promising. We are raising our ambition as a nation. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Kuna askofu moja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe, so ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. Jatend piny odok ne sirikande mokoni osegoyo okang' malach e bero chumi, chogo tije ne ojende to kod chwalo dongruok mag okumba mar thieth mar SHA, ute ma nengogi ogonyore, e keyo stima to kod neno ni onge tunge ma Kenya mowe chien e dongruok. Our economy is growing and the numbers speak for it. And SHA is going to transform our health provision as I committed. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Yuarok no neno e boma ma Subukia e county Manakuru bango bila dinone jokanyo mag duond bura mar DCP manoriko dhi e rombe manobagi e kuonde mopogore opogore e county no. Obila ne obayogi gi iro malungo wang' josiasa go manotemo tiyo kod apaya mamoko mar neno ni gichopo e rombe manobag Nakuru. Gino manokelo yuarok e kindegi gi obila ka gidwaro mondo yawnegi apaya gikadhe. Ne giduogo gibago rombe mamoko e gwenge Makabazi, Mailisita kod Heshima. Motelo ne mano, jotelogo mathoth gi kwedo piny owacho noyuoro nyasi mar lamo e kanisa ma AIC Subukia. So that you offer security. Now that you can do it, you can offer security because najua iko watu wengine hapa Nakuru wamekuwa kiwamdanganya, wanamwambia kura yake imebaki hapa Nakuru ati kwa sababu hapa ni Rift Valley. Hapa iko kura ya William Ruto. Iko kura ya William Ruto. Huyo jamaa tumesema kutoka kule Western, Rift Valley, Central, Coast, huyo jamaa paka aende nyumbani, si ndio? Tunataka kuwauliza maswali. Leo hii tukisimamisha Rigathi Gachagua na William Ruto, mtapigia nani kura? Lazima tumpeleke nyu. Lazima tumpeleke nyu. Na yule kijana ambaye hana kura, tafadhali mjiandikishe mpate kura. Speaker Marod Bura Mamalo Moses Wetangula ojiwo josiasa mondo wek kiro weche mok ni kare ne komishana manyiena mago mag IBC manyocha okawa PC. Wetangula molose county ma Bungoma ojiwo jod bura mondo miyo sir chenro mag IBC koro kodoka puodho budget mabalang mabiro konyo e tayo chenro magi ma onge ng'ikruok. And sworn from the chairman commissioners, I want to encourage Kenyans, particularly the political class, to avoid the temptation to make prejudicial statements either in favor or against IEBC because IEBC does not need those statements. IEBC is independent and works for the people of Kenya regardless of their political affiliation. For anybody who will assume and say that IEBC will be doing this or doing that is blatantly wrong because IEBC does not work under the direction or guidance of anybody. Nyakwar jonko pogorogi mano hami weche motenre kod somo. Riwruoge mago mag jopuonj ywak ni kata bed ni omeda jopuonj osara pod ok ochopo e rang'iny marom kod tich ma japuonj tiyo. Kendo kaluwore kod paro mana gichwalo ni duol mandiko jopuonj TSC. E tok marwa kod jagoro mar Kupet Akelo Missouri. Thothgi dwachgi ne ok ochopo kare ahinya to mamulo omenda mabalang' mag jopuonj. Judith Omondi ni kod ler mar wachno.
Winjruok mane okelo medruok e osara mar jopuonj yare atamalo 12 nyaka atamalo 29.5 okelo lokruok e bengi. Kata kamano pod nitie ywak ni ok orom kod tich ma jopuonj tiyo. Kaluwore kod riwruoge mag jopuonj, ne gichwalo paro mondo mi medgi osara kod atamalo 50 nyaka 100 ka gikoni nyaka sani jopuonj oketie rang'iny kod jotich moko makamoro ok tich mapek marom gi mag jopuonj. Kendo Salaries and Remuneration Commission nyaka koro tim proper job evaluation. Nikech our entry point iyudo ka jogi pod neno ni ginyalo compare wamna gi drepe. Gi compare jopuonj gi drepe. Koro maendi mondo nyiso gi ni jopuonj obedo jok ma opogore gi drepe. Kata mana basic pay no wadwaro kochakore percentage 50 nyaka percent 100 mar basic pay. To gimono ayudo kochakore percentage mar 5 nyaka 29. Akelo mane twak kod Ramogi TV oyango ni e paro mane gichwalo yo girimiti manyien ne gidwaro mondo mi rango omenda mabalang' kama oriwo mag wuoth kaachiel gi ot duto ma ok omeny kod winjruok mane gibedo go kod TSC. Bende ne gichiwo paro mondo mi chul ne jopuonj mamedo sombgi omenda mar somo, paro ma bende ok oketie tim. Kaluwore gi commuter allowance mwachamo sani en gima nochak chulo 2014 to ma wane 2024 dalo manochak chulo 2014 no bech petrol achikende ne en siling 78 per liter. To sani endi osebiro mochuko 188 shillings per liter. Manyiso ni Teacher Service Commission onego ng'e ni jopuonj sani endi tiye counties machalre. Machalo kaka jok matiyo Kiambu, matiyo Machakos, matiyo kata Kajiado. Iyudo ka house rent mantiere kuongo samoro pek malo kata mana vidhi Nairobi. Nairobi nyalo dhi yudo ot Islam. E paro gi te, telo mar Kupet Sayo od bura kuom rem keto dwachgi e budget mane okal dwe achiel ma okalo. Memorandum of demand no waguru gi tarik 31 moro 10 higa mokalo kaluwore kaka chik dwaro. Tineno ka jogi no ling magiluongo amna juma achiel mokalo ka ginyisowa ni ginyalo miyowa gimoro. To sama giluongowa ka budget to nosetim to kendo waneno nikech wa follow budget proceedings. Waneno ka budget ne ok oketo gimoro amora mano wakwayo manyiso ni ne chalo ka gima parliament ne wigi owil gi dwaro mar jopuonj. Moko kuom paro ma ichano rangi kod winjruok manyicha obedo oriwo loso kaka jopuonj biro idho ngas mar tich maonge luya. Twak ma ichano ni biro rumo higa manyien dwe mar 6. Weche mag okumba mag rito anyuola poni japuonjo nindo mano group life cover bende biro ketie twak ka omenda oyudore. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi manya korom gajwang, jotelo kod jodak e gweng' ma Wikondie ke kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gi ywago jo od bura machon ma Karachuonyo Mama Phoebe Asio manyocha wito ngimane ka oyudo thieth e osiptal moro North Carolina e piny Amerika. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, ringre Mama Phoebe biro donje pacho ka chieng' tarik 4 dwe manyien motelo nyasi mar ik mare mochan chieng' tarik 8 mano mar dwe manyien. E dala Mama Phoebe Asio manie gweng' ma Wikondike ka chud bura ma Karachuonyo, jopiny bura kod jotelo mopogore yuoro mar kuyo kod familia mare bang' tho mare manotimore e piny Amerika tarik 17 mar dweni. Ka jokristo be noyuoro majiwo kod oyo chuny familia mar Mama Phoebe Asio e kindeni makoro gin gi lit kod kuyo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manotimo limbe dala Mama Phoebe Asio ne opare kaka jatelo mane otegno kendo nochung'ne kendo ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri ka okoni bende nopayo ne joma mine yo e alap mar siasa kod telo. Nyagoro ema nwa campaign gi nyinge nikech nowacho ni ka Nyagoro notelo Karachuonyo ka mano okawo kiki mokete lu to wan bende nwanyalo mano Nyagoro notelo ne maendeleo ya wanawake. Nyagoro notegno kendo nomako bad mine
wago erokamano ni Nyasaye nomiyo wago. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ma bende ne oloso bang' kuyo kod familia mar jaod bura machon ma Karachuonyo no ne okuni ne okelo lokruok maduong' e kar chund bura ma Karachuonyo ma pod ineno nyaka sani kendo nokonyo loko ngima joma mine e sektas mopogore. Fibi waparo gik mang'eny moloyo kaka wan Karachuonyo otiyonwa maber. Otiyonwa maber nikech Fibi kobedo mbunge achiel nodwar mondo wabed gi kwe. Mar ariyo, Fibi noero development. Nowuoyo gi NGOs ma oko mogeronwa gik moko pod waneno nyaka sani. Jodongo mag Luo Council of Elders bende noparo Mama Fibi Asiyo kaka jatelo mane ochiwre gi chunye te matiyo ne jopiny e lemo mopogore mane omako. Fibi kata mane en mibunge wan gi kane wabiro dalane ka to jokone modonje. Ineno makutedo gi lwete mokel nyoka momi te en mibunge marwa. Omiyo watimo mos ahinya owito mama malich e Karachuonyo ka e Homa Bay ka e Kenya ka. Jopiny e gweng' ma Wikondiek bende noywage kaka jatelo mane ochune dongruok maloko ngima jopiny ka gipare kaka jatelo mane ohero siasa mar kwe. Mama ne en ng'ama ber, mama nong'e hoji. Mama kidwa timo gimo marach to kweri. Koni wuodwa gini kik itim. Mama oritowa maber. Fibi ne wuoyo mos kendo ne wuoyo mos kabisa. Kendo waparo wende kaka chon ne siasa ber. Gima dang' apargo kabisa en siasa mane yom mane timo mos. Kane ji wer, kane jomoko wanyalo wer kwa Wikondiek wachomo Adiedo. Samoro bo wachako Adiedo wachomo Wikondiek. Jiromo joko kiki joka Fibi. Weche mag dongruok osekelo welo ka mang'eny. Welo mokelo ka gin mana mag maendeleo. Kata mine osebiro dala ka mang'eny. Ringre Fibi Asiyo biro donjo e piny Kenya ka wuok e piny Amerika tarik 4 mar dwe manyien motelo ne nyasi mar iko mare mochan tarik 8 mar dwe manyien. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kopogore gi mano, skunde nyiri ma Kaplong Girls olor apoya bang' jopuonjre bago ng'anyo ka ywak ni japuonj moro osebedo ka rocho ratiro margi e yore mag anjawo kod timo hera e tok chik. Jopuonjre go ne ochwalo ywak margi ni japuonjno wang'e kolo kudho kendo timo negi anjawo. Ng'anyo margi okelo mutni e skul kendo kethruok mar mwandu obedo. Gino ma omiyo obila odonjore mar temo kelo kwe. So everything else that is going on is just allegations. They may or may not be true, but we will get to the point of it immediately investigation is complete. Thank you. You realize that recently there have been a few cases of abuse of our children in our schools. And we have said enough is enough. The government has decided to adopt what's called zero tolerance to any teacher, any stakeholder who may want to take advantage of our children sexually or in any other way. There is no room to take advantage sexually of any of our learners. Children are being sent to school to study, but not to engage in any sexual activities. Koronga juang dakika osekadho 28 tok saa 12 mar okinyi. Yuno mar mondo mi walor weche manyien gi kanyo kata kamano. Asoma moko kuom ote magi kapok akahiyo matin. Ano kanyo ka Chieng' Rose wacho neno achiel kachiel kintiere Usenge. Mildred Achieng' wacho kanyo ni good morning. Malaki Janyaloka wacho ni good morning Sharon. Neno wa Makare kintiere gwenge mag Uholo Goto Sembo mane county Masiaya. Jekonayo Yugi wacho ni sedonje chenro mar piny intiere Mbakasi Aviation wacho ni ineno chenro kod Lera Nyachief. Musa Wuda Tieni nmena neno ote mari wacho ni sedonjo kendo ine chenro kaka pile intiere Ugenyo Kwala wacho ni inja pangcha achiel mano mar Okwala kendo wacho ni intiere present ero kama nainya. Na koronga juanga waka yo matin aduogi nonro mar gazeti kikidhi mabora.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Asai niwe wuonda. Parenit kaka bajwa. Adira let ka to ber kingeni mane adier. Anna kende ka mondo wan wane kaka wanyalo yudo puothe go te. Mano kende. Rajivo sai kiki wach kamano ken adier. Mahujaji matumaini pamoja katika sala. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860*286#. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire. So wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa.
ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Promintiere dakika oskadho 35 tok saa 12 mar okinyi ma en nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono antiere gi jafwambo Eric Kizito mabendo jathoro bedo godo chieng' wuok tich mano mar juma ka juma. Kizito hamosi ni misawa ichio nade jokano chio nade nikech in wuod Kano. Jodala iwinjo. Jokano chio maber. An bende an makare. Kendo wadwa kero kamano Nyasaye momiyo okinyi masani. Sharon wacho ni kichiwo yudo kikethne tiduoko ne Nyasaye erokamano nikech ngima ema duong'. To ngero moro be nitie mawacho nang'o kidwa dhi machiegni kidwa dhi piyo tidhi kendi to kidwa dhi mabor tidhi gi ji. Koro wan bende koro gwelo mana ji mar mondo bi ne winja ne to mage mantiere gazet kae nikech weche thoth kae weche mag siasa weche mag thieth kod yedh ma bende wacho ni koro sani tiyo godo donjo manyien makoro iwacho nang'o ji godo del to gin mago ma okum mamero ji ma yedhe ma kamage Sharon wacho nang'o gin mago ma bende koro dhi ma pek ahinya kendo gikawo karo bwa wan go bwa chieth liech wan go bwa maburu kod moko mopogore opogore yedhe ma mero ji ma bende koro mikume pacho kae magi duto nitie gazet mar Nation kae ma oganda dhi yudo kaka gintiere. Mana kamano to thor weche benani no komi pek okinyi ma kawuono Daily Nation ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni obro bedo kanyakla gi jatend piny Kenya nyaka chop kanyo yiero mar higa mar 2027 kopogore gi weche mosebed kiwacha langa kata mana mabede jotelo moko osebedo kalando ni oyo samoro gwenyruok nyalo bedo. To Standard nyaka Rumgajuang gindike kanyo ne DCI gonro mano seyo ne apiso kwach kich kalore kaka gichwalo tije magi. Haparo ni Kizito kapile wachaka ne gazet bado mar Daily Nation. Ogai mar ODM koro wacho ni gikore kendo bro bedo gi jatend piny nyaka rom kanyo higa mano mar 2027. Ang'eni ODM nigi NDC margi wacho ni National Delegates Conference mano chieng' wacho ni dwe mar 10 mano mar higani to koro ni geto ni samoro ma nyalo lokruok nyalo bedo. Sani koro wacho ni oyo wantiere kanyakla gi jatend piny Kenya. Sharon Raila wuoyo kod od fwambo mar Nation kanyo emanyo wacho nang'o en kod jatend piny Kenya William Ruto nyaka chop higa 2027. Mano wacho kanyo ni mago makore wacho ni inyalo bedo kata ni gidhi kanyakla yiero mar 2027 mago weche mibro wach ka kinde ochopo gin wechego mowacho nang'o duond od bura mar ODM bro bedo kod romo mar jokanyo ma kanye ma duond od bura bro ng'ado ka bende koro ginyadhi magiti kod William Ruto yiero mar 2027. Mano wacho nang'o mano paro mibro ng'ad kod od bura mar ODM ok paro mar Raila Amolo Odinga ma bende no wacho nang'o ne gichiwo jokanyo margi mago jolony kata expert mar mondo mino dhi oti kod William Ruto to wacho ni duond od bura mar ODM to nok odonje riwruok makama ni duond od bura mar ODM onge serikal ni mar mondo mi od bura mar ODM donje serikal ni tiro kenge monego bed ne luwo to koro gilak seche gi duond od bura mar ODM ni onge serikal ma bende Sharon no penje ni to bende nyalo siro Kalonzo Musyoka yiero mabiro no wacho ni Kalonzo Musyoka no siepne to kata kamano pok giwacho wach makamano to bende
Kalonzo Musyoka pok okwaye mar mondo ni obi osire, to koro kochopo kinde ma kamago, gin kaka od bura mar ODM gibro bet mondo mi ging'iane ni to en ng'ama kare monego bed ne gisiro. Sharon nowacho kanyo nang'o? Donjo winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto ne en mano mar mondo mi kwene bede piny nobed motegno kaluwre kod chochi mane nitiere mowach nokel kod ng'anyo mag rowere mag jensi mane kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 ma bende nowacho nang'o? Gin kaka ODM motelo higa mar 2023 ne gitimo ng'anyo mar kane gikwedo godo weche mag mibadhi ma wacho ni ng'enye pacho kae, weche go mag ngima makoro pek moidho malo ne jopiny, kaachiel kod weche mag yiero ma giwacho nang'o? Ok timrega e yo makare. Koro giwacho ni kaka ne gitime no, rowere mag jensi nobiro time ahinya ma koro nokadho gi kaka ne gitime. Ma bende nowacho nang'o? Ng'anyo margi cha nonyuolo twak maniluongo ni NADCO, mowacho ni dine bed ni NADCO cha nokete tim ni ng'anyo mag rowere mag jensi dine ok otimore. Makoro kanyo Sharon wacho ni duto nobiro mar neno nang'o? Ni piny nobed kod kwe. To nowacho nang'o? Ni en bende noonge kod chuny mar mondo mi obed piny kod jatend piny Kenya William Ruto. To mak mana ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema nosaye mar mondo mi obed piny kod twak kod jatend piny Kenya William Ruto kaluwre kaka piny ni koro ne dhi kamarach. Makoro ni nokoni nodhi e chuny obedo piny oneno adier ni piny Kenya onego bed ni iketo bedo kod kwe. Momiyo notimo twak kama kamano makoro jokanyo moko jolony mag ODM nodhi odonje sirikal mar mondo mi okony sirikand Kenya Kwanza chwalo tijege makare. Ma bende nowacho nang'o? Gin kod weche 10 mane giketo kanyo makoro mage maging'iyo. Mano wacho ni ODM kae nitie jogo makoro ng'iyo kaka weche gi bende losogi. Mage mabro miyo mar mondo mi gibing'iane ni to bende gibro siro kata gibro bedo kod jatend piny Kenya yiero mabiro, kaachiel kod chopo singo mane sirikal mar Kenya Kwanza nomiyo gi ndalo mane nomiyo jo Kenya ndalo ma gimanyo ombulu. Ni magi duto kotimo yo makare, koro gibro bedo piny mar mondo mi giene to bende gibro tiyo kanyakla ne yiero mabiro mar higa 2027. To bende wang'eyo odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang' od fwambo mano mar Nation nodayo dho ogai mar ODM Raila Odinga to wach makama gimiyo pek e ite mano mar 4 gi mano mar 5. Mana ka Kizito oselero ni moko kuom gi Nyakwar Mgajwang'. Moko kuom weche ma bende nowacho ma bende kinde ma bende koro pod osiro. Owacho ni obiro bedo kosiro jatend piny nyaka yiero mar higa mar 2027. Owacho kanyo ni moko kuom okenge modwaro en lokruok mago mar kaka iluto ombulu e pachoka. Ogai mar ODM wacho ni ng'eni Kizito osebedo ga kwatiyo gi voter registrar. Wacho ni registrar mago mag joluto ombulu e pachoka. Ogai mar ODM Nyakwar Mgajwang' koro odwaro mar mondo mi thich oko voter registrar mar mondo mi jopiny oyud thuolo mar tiyo kod opande mag-gi. Ang'eni mano nyalo kelo liet nikech waseng'iyo tiyo gi registrar mano mar ombulu. Ng'eni waseng'iyo tiyo kod register to kendi wacho nang'o? Ni ng'ato ndikre kaka jalut ombulu. Koro manyiso ni seche ma koro wadhi tiyo go pande ni ichopa chopa ni kido kin kod opande kacha ni to koro dhi luto ombulu. Koro mana ng'eni bro kelo liet Sharon kanyo ma bende weche mano wacho wach ma bende koro ni luto ombulu marwa nitie nyalony masani kata en yor digital ni bende sani koro nenre ka wachno mantie mudha ahinya. Sharon ni nyaparo ka weche mag yiero chopoga kamidor kata no yaw sava to sava ok yaw. Jo weg sava bro wacho nang'o ni bro mano bro rocho ratijgi kaachiel kod tije magi. Koro weche makamagi bende koro odwaro mar mondo mi obi otime lokruok kaachiel kod IBC bende onyiso mar mondo mi oket tijegi obed makare kanyo. Koro mago weche be kanyo mane owacho Sharon. Machielo bende nowacho ni oganda ma pachoka mar mondo mi nyiso kwayo duolo mochung' ne weche mag yiero e pachoka IBC mar mondo mi one ni oduoko chir kuom oganda ma pachoka ahinya kotenre kod weche mago mag yiero. Oduog geno kod yie mosebedo ka onge mano mipeke ite mar 4 Nyakwar Mgajwang' ka nindo thuolo wani some ite mar 5 bende kinde ma bende ni dadhoge chal ka gima lokruok mopogore opogore bende migosi Raila Amolo Odinga dwaro mar mondo mi ket e tim. Inyalo paro nokwayo mar mondo mi ka oganda ma pachoka piny owacho ma pachoka onyalo dok kendo e twak mano dendo kanyo gi dholiech kaka intergenerational national conclave to sani koro dwaro no otime nyaka grassroots e kor gwenge kacha. Mano wacho no dwaro moro time kochakre
kuondego miluto ombulu kor gwenge ni obed twak mar jopiny kik obed twak mar josiasa. Mano wacho nang'o? En kaka Raila Amolo Odinga ok onego bed kanyo makodhi to dhi mana kaka Raila Odinga japiny odhi twak e piny kuonde miluto ombulu ka. Ma jatend piny Kenya William Ruto bende ka bede twagno en bende odhi mana kaka William Ruto ok odhi kaka sirikal mar mondo mi twagni okawe obed mar jopiny. Ma bende nowacho nang'o ni weche ma koro wuok kanyo modhi wuok kanyo mag jopinygo inya kete lokruok mar chik kokamano to dhi chope ombulu mar paro mar mi weche ma kamago koro kete chik gibed motegno madhi kelo kwe kachiel kod dongruok kanyo Sharon. Nikech iwacho kanyo ni moko mano setim chien kacha koparo kaka BBI gin mago mane timo manitayo kod josiasa ma bende koro nolwar e Luanda. Koro dwaro ma obede kod pogruok kanyo ni koro time gi jopiny obed mar jopiny ma gin bende ka gidhi to gidhi mana kaka japiny. Ni wacho nang'o? Kotime ni sirikal chwalo wach makamano ni odhi otiyo gomenda koro dhi nende kaka gir piny owacho. Kono wach ni obed mar jopiny twak makamano Sharon. To kobedo kamano kaka mar jopiny Korom Gajuang wacho kanyo ni proposal oting'o kanyo hotere polling station kacha. Ing'e kumilute ga ombulu kacha. Wang'e ni wantiere gi mine, wantiere gi joma tindo, iwacho ni rowere, wantiere gi jogo eko mantiere koda ng'ol e kinde mamoko. To bende wacho ni conclave ni koro kitime kopogore gi BBI manwaneno gi Nadco ma bende samoro ojathor timo kod josiasa. Malo kanyo nokwacho ni Odinga wants communities not state fund process. Wacho kanyo ni kodhi e kor gwenge Nyakorom Gajuang ineno kanyo each forum wacho ni romo ka romo biro bedo kod jokanyo 40 kata jokanyo 50 to wacho ni nus kuomgi half of it at least obede Gen Zs manorowere matindo tindo. Mamoko mabedo dwaro mar mondo mi otim kosewuok grassroots kanyo to the national level. National level ka Odinga koro dwaro mar mondo mi conclave makamano bed koda jokanyo representatives 3,000 moting'o counties mopogore opogore, oting' jokanisa, oting'o kinde, oting' jok mawuok e labor organizations wang'e kotu e kind mamoko. Wacho ni academia, civil society, jokeno ratiro mag oganda, jolony mago josomo, jo alam, nyaka jogo mantie kod paro maber manyalo konyo kanyo kedwa ni duto te obed kanyakla e twak makamae. Koro wach nang'o obed twak ma jopiny kik obed man ma koro wach ni piny owacho machwalo. Mana kamano Nyakorom Gajuang kwa yudo thuolo wanisom gi ite mano mar 4 gi mano mar 5. E ite mokwongo wach machielo mabende nanno komi pek Kizito en kaluwore kod jakedera tich oganda mabende nomaka mana Boniface Mwangi. Koro odiochieng' makawuono Nyakorom Gajuang ibiro bed ka ichope e nyim doho e pacho kae. Ing'eni Boniface Mwangi oseninde stesendo bila kuom thuolo mano mar ndalo 2. Odiochieng' makawuono ibiro bed kichope e nyim doho kendo ka ketho bende ibiro donjne godo ka en terrorism ketho mano mar maundu. Wach makamano en komi pek e ite mar 2. Sharon, wach makamae bende ok en mano mokwongo nikech kwaneno chien kacha waneno kaka josiasa mano MCA Robert Alaigi kinde machien higa mar 2019 ka nomakgi nitudo gi mana gi ketho achiel mag njore mag waundu gi mag terrorism gi. En bende ma pod odhi nyime ka koro ineno kanyo kata jokede ratiro mar oganda bende koro oseyo piny owacho mar ni koro gitiyo kod wach makamae mako jogo ma koro wacho ni keto piny owacho tesre jogo ma keto ne ratiro mar oganda. Koro Boniface Mwangi nwaneno kacha odiochieng' mar ngeso kan nondhiye dala ne mayudre Kenya kucho ma noyude kod simbe ong'we yamo 2, noyude kod laptop kod notebook kanyo modhuro. Ba bende ne gikawa kachiel magitire nyaka pise mayude mageusi kacha Sharon makanyo bende nodugo yud amuri mar kembe mokariyo mano Brave Media kachiel kod Courage Limited Media kanyo kod stamp bende noyude godo kanyo, noyudi nyaka tiagas 2 mapok oti godo. Mamagi weche makamagi bende koro jakedne ratiro mag oganda wacho nang'o ni gionge godo kod adiere ni gigi ne oyudo godo Mwangi ni magi seche moko nya wacho ni nya bedo ka gigo mano ketne kanyo e Sharon. Koro duto giwacho ni piny owacho konego bed ni jogo ma kedo ratiro mar oganda kata makwedo piny owacho ni mako kendi tudo kod weche makamage ni duto
gin jogo maneno piny wacho otiyo makare ne jopiny. Sharon, wach ma kamano biro bedo kwa luoni achiel kachiel ka bende odiochieng' ma kawuono Boniface Mwangi ibiro bed ka ichopo e nyim doho mano mar ng'ado ne bura mano ma iseye godo ne weche mag siayo maundu. To siayo maundu iseye godo kaluwore koda ng'anyo ma bende nonene kor gwenge mopogore opogore pacho ka chieng' tarik 25 mano mar dwe mar auchiel mano mar higane. Malo ka Kizito bende hik omenda ma wantiere ni mar 2025-26 nokelo lokruok mathoth nyakwarom Gajwanga. Jolweny ma bende nong'iyo chamo migago iwacho ni gidhi adhiya kacha gi kadi to gichamo migago nono. Sani koro gisechako chulo ne migago margi lunch ka gichamo to gichulo e bwo chenro mong'ere kaka pay as you eat. Tanno ka chamo migago manono ni nochak kanye higa mar 2000 nikech yande miyo giga breakfast iwacho ni breakfast iluongo nang'o chai gi dina iwacho ni chiemb magotieno nono kata kamano nothichi mar mondo michak gi migago e kind lokruok mamoko. Sharon, waneno kanyo tarik 1 dwe mar 7 higani mano kano wachako hik mar omenda ni Sharon ne ogol chike kanyo ni koro jolweny dhi chulo chiembgi kendgi. Chiemo mane gichamo kane chulo kod osuru mar jopiny koro nogolo oko kanyo. Mamano bende nokelo ng'ur kod jur kind jolweny kanyo ka koro yudo jogo mosachgi tin. Neno ni makro midhiero ma ne gintiere godo kalore bende gintiere kod gope mag loan mo gichulo kanyo Sharon. Ma koro wacho ni pogruok ne nitiere ni jodito mosachgi ni malo to wach ma kama ne ok donjnegi ahinya kanyo Sharon. Koro mae kanosetimre kanyo Sharon, wach manoduogo fwenyre ka en nang'o ni koro nitiere omenda ma balang' mar chiemo ma imiyo jolwenygi. Koro omenda ma balang' mar chiemo ni Sharon miyo sara magiyudo ni malo, mano gross picture koro ni malo. Koro wacho ni jolwenygi tiyo kod omenda mar kamae e kaola. Mae momiyo koro wacho ma kamano chungi mano omenda mar balang' no chunge to kete kanye. Omenda mar balang' no chung to kaw wach nang'o koro idhi ketnegi saga e sako margi cha kata account gi mar kungo. Koro dhi bedo kuro mar mondo mi kik obed kar gross kae mar mondo mi giti godo e timo ola. Koro omenda ma balang' mar chiemo ma gintiere gono koro gole koro itere account gi mar kungo cha kata mar saga mar mondo mi kik giti kode e timo ola kanyo Sharon. Koro wach ma kama Sharon bende yudo ka enang'o ni balang' omenda ma balang' mar chiemo ni koro iwacho ni jolweny mantiere tich kata mantiere operations such tich to wach ma kamoko mulogi. Wach ni omulo iwacho ni omulo jolweny mantiere mobet kukampka kod mago mantiere tiegruoka to mantiere sama koro irakruok gi waundu mantie ka tich ka to wach mar chiemo ni omenda mar balang' to gintiere godo gitimiyogi. To parni chenro mar pay as you eat nyakwarom Gajwanga nochako chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 mano iko omenda ma bende wantiere ni mar higa mar 2025-26. Weche mamoko mag siasa umipeke ite mar 6 gi mar 7 Kizito wadhi mana mapiyo piyo nikech ang'e ni japicha gi lange dwaro donjo e nonro mano mar weche mag tuke. Ite mar 6 jatend piny Kenya nyakwarom Gajwanga ne ntiere gwenge mago mag Machakos e odirane odiochieng' manyoro ne ntiere e kanisa mano mong'ere kaka African Inland Church mantiere Bomani e kinde ma bende nisidho Reverend Benjamin Kalonzo kaka jatenda kanisa no. Kata kamano odiochieng' manyoro ka nitiere kanisa makamano nochiwo singo mopogore opogore ka bende Ruto wacho ni I didn't have a promised wacho ni nokochiwo singo mathoth ne oganda moko nyal kete temo wacho ni singo duto te nyakwarom Gajwanga mano chiwo obro bedo kokete temo kapok otieko tamare. No wacho ni singo no chiwo ka koro no oidho ngas mar Kenya malo mondo piny mar Kenya kik obeda piny mantie diere ma gik mitimo nitie diere ni bedo average gi nyaka gigwa tera malo kanye. Wacho ni singo gi duto no chiwo gi kano ng'eno bro chopogi mano wacho ni ya tielo mare mokwongo mar telo ni karum to singo duto mano singo dhi chopo kanyo ma jogo maseye ni nosiwe nochiwo singo mang'eny ma ok nyal chopo oket wang'i kendo dhi neno ka gidhi chopo. Bende no wacho nang'o singo manochiwo mar gero ute ma bechgi ni piny ne jopiny odhi neno chopo mago ute maromo 250 ga higa odhi neno ni ochopo kanyo kendo odhi neno ni chiwo tich rowere dhi chopo kanyo ma bende no wacho nang'o gi lak seche gi
tero rowere maromo 400,000 e tije ma oko kuro. Mamano wacho ni gino mobro medo dhi godo nyime kanyo e. Kachiel kod neno no chumi mar Kenya obedo makare. Mabende no we Sharon nen wach mar thieth. Mano wacho ni okumba manyien mar SHA bende en mano makoro tiyo kendo jopiny biro yudo thieth yo makare. Kanyo bende no nyiso sirikand county mar mondo mikiko juog jopiny modhi nwang'o thieth e level 2 mar hospital, mar 3 kod mano mar 4. Kowacho nang'o kuonde go nego bed ni japiny yudi thieth nono ma pesa go SHA ema dhi chulo kanyo e. Mamano koro no chiwo siem ne sirikand county mar mondo ne ni level 2, level 3 kod 4 jopiny yudo thieth nono kanyo e. Koro jatend piny Kenya no wacho nang'o singo duto dhi chopo kendo rowere mag jensi dhi neno lokruok makare modhi keto. Mana kumanya koro ng'o jong wach makamano ni wanisome ite mar 6 to ite mar 7 piny kanyo. Dibed ni jotelo machiegni kod manager jalup jatend piny Rigathi Gachagua chal ka gima koro they are developing cold feet. Cold feet wacho ni teri useko bedo mang'ich koso tano. Giywa tiend gi chien. Koso giywa tiend gi chien. Nyalo paro mana kamano. Mana Gachagua oyango duond bura mare mano DCP, mano the Democratic for Citizens Party. Nowacho ni koro josesa motenore kode mabende nanitiere duond bura mar UDA mar mondo mi ogwetao kendo bende gigwetao kombe magintiere mondo dhi chako yiero gima nyien mane yiero ma adundo. Nyaka sani wachre ni onge mosegwetao to bende ng'eni e kinde mamago timore wantiere gi yiero madundo mabende pod warito mar mondo mi IBC olande yiero madundo 22 mabende biro bed ka itimo. Rigathi Gachagua duond bura mara nanno ka oketo jotelo 2 mabiro laro kom mano mar od bura mano mabanisa kanyakla kod mano mamalava. Mano ne giseketo kanyo ma jo chuma dhi chung kanyo Sharon. Wanyaparo dwe mar 2 higa ni jalup jatend piny Kenya machon Gachagua nowacho nang'o josiasa man kode moloto mogo mawuok masa mar Kenya ni bro gwe tao duto mar mondo mi odogo yiero manyien kod duondo duro manyien margi mar DCP kanyo Sharon. Ma bende koro gima ni rito mar mondo mi nwa bed kod duol mata yiero kod yango ke pacho ka mano IBC manyose ket kanyo e. Koro wacho ni kata kano seket IBC wach mano wacho mar mondo mi jogo gwe tao cha bende nitiere. Koro wacho ni jogi ywa tiend gi chien Sharon. Ywa tiend gi chien nang'o ma koro yudo ka jo kanyo moko wacho nang'o ni wach mapek matie mbele gi sani mokwongo en mar neno nang'o yiero madundo mag kombe manodong' nono gi gidhi gichung' kendo giyudo gi duto ni eka bang'e ma en achiel kod okenge mantiere duond od bura ma gibro neno to bende koro ginyagwe tao kanyo e. Sharon koro wacho nang'o wach makama bende nyamiyo kata joge moko nyalo ringe nikech ka gigwe tao ni gidok e yiero moro go campaign te kendo dwaro omenda mathoth bende ng'ato onge kod geno ne onyalo dok yudo onyayudo ka piem pek ma yo ng'at machielo yombe to nosegwe tao koparo ni dok yudo kod duond od bura ni kanyo Sharon. Koro wacho nang'o nyalo bedo matek. Koro mag weche mag siasa mwabedo rito kendo wabro neno ni to bro bedo nade. Koro weche mag siasa mag masawa ge Sharon no wacho nang'o ma koro ne otim mar mondo bi obed kata yiero moro maduong' madundo mar mondo mi ochiw siem ne jatend piny Kenya e yo mar chiwo jur. Mabende Sharon kineno malo kanyo bende kapod itie mana siasa mag masawa mar Kenya yudo ka jo siasa mawuok masa mar Kenya pod otendre kod jatend piny Kenya William Ruto mapod tiyo kode kanyakla bende koro chiwo siem ne jotelo mawacho weche moko miwacho ni kela kweda weche makela thua weche manyalo miyo uso jatend piny Kenya bende koro bedo negi matek e gwenge mag masa mar Kenya ka koro nokwayo ni josiasa mawuoyo motendre kod yiero mabiro ni yiero mabiro be kwal mar mondo mi okaw ni okenge makare mai bende koro miyo pek bedo negi e uso jatend piny Kenya mar mondo mi logo nyadiriyo cha Sharon. Mara kwanya korom gajuan kizito hada notik no mar gazeti giwachi ni mogik giwachi mo mipek e nyim gazeti mano ma The Standard. Sharon koro weche mag Standard wacho mana kako obila tiyo kod teko modhuro gidhi aka mokalo gidhi asasa seche ma wacho nang'o girakre kod jopiny moloto wechego ma lure kod kaka imako japiny. Iwacho ni jopiny sani moko imako ma bende ok somnegi malong'o gimomiyo imako gi moko bende imako jikia kuma nitiere ka koro ket kwach kiche tesra ahinya ka bende iduogi iyudogi kata giwuok kuonde ma gintiere ma bende ok yangre malong'o ahinya kuonde ma gintiere
ma bende neno kanyo ka jong'anyo bende moko nowito ngimagi mathoth ahinya seche mag ng'anyo kiwacho ni obila tiyo kod teko modhuro. Koro mae wacho nang'o obila monego bed ni chiwo arita ne japiny bende koro lokre gele kodgi gitiyo kod teko modhuro ma koro japiny monego bed ni bedo kod ngima koro ngima ne kawo man oko kamano e Sharon. Yero kamano inya Kizito. Nikech wach mabende aneno komi pek bende tipo mabende aneno ka Standard omiyo pek kanyo en tipo mar Boniface Mwangi kano make chieng' ngeso odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichope nyim doho ka bende wach kanyo ni ibiro bed king'ado ne bura motenre kod Siayo Tulo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 6. Kizito agoni rokomano sa achiel oseromo nyakwarom Gajwanga James Opondo donjo ka gi nonro mano mar weche mag tuke. Warad kendo chenro mar mbako romo e chal mar weche mag somo chakre sa 4 nyaka 5 mano mar okinyi. Luonga ni Sharon Ong'ao. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wa twak mar rameny piny. Chick by Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa?
adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo.